Kik ng'ato ket stigma kuom wachno. Wakili, iwacho wach ma bende samoro dipo ka agomb mondo mi iler ne nyikwa Ramogi ni owinjo bed ni piny Kenya bedo gi winjruok mar sama ji owuok e yiero ka ji oyombore matin to bed gima ong'ere ni ji nyalo wuoyo ma ok ji odhi kata ni nitiere tungni moro ma kuong bed koka ji owuo ka bende nitiere jok minyalo ywa kowuok kocha mondo okony sirikal timo tijgi nikech ok ni gin koro gin joma riek ma ong'eyo gimoro amora kendo ginyalo timo gimoro amora kaka dwarore ka ok gigwelo pach jomamoko. Mar ariyo, e gima miyo weche mag twak gi timo chopo e wach miwacho ni iyomba to koro wanyalo bedo piny mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tero pinywa mbele kanyakla. Ich lite mang'eny e piny Kenya koso en ang'o? Ich lite mabedo mar ni ok wanyal miyou ma marwa kata giwacho ni wan nyaka wadonj ka nikech wadwa ni mondo wasumu paro mondo piny Kenya obed makare. En ich lit koso ang'o matimore? Koso gin siasa mag akwede mosebedo kuom thuolo malach? Mogik ok awinji maber, mokwongo cha awinjo maber, but adhi temo duoko gima apani awinjo. Gimomiyo ji dhawo kapok otim ka, ka bang' yiero ka mondo koko chak wuo en ni pok wabedo mature politically. Pod ji pok ofwenyo ni telo rumo ga. Ng'eny ji ma nwang'o thuolo mar koyier, ng'eny gi wene oyiergi ka Nyasachwa. Ng'eny gi ok ofwenyo ni gin servants and onego bed ni gidonjo kanyo to gi consult kaka gitiyo. Aeto obviously Kenya kaende yiero nigi mibadhi. Koro cost mar election ni malo. Kia yiero adieri, the truth en ni cost mar yiero ni malo. Itiyo gi pesa mang'eny, emotionally ibedo drained, gik ang'eny. Koro ng'eny ji wuok e elections ka gin wounded, ka igi owang'. Iwinjo. And ng'eny ji donjo e yiero ka giamini ni onego bed ni gidonjo e sirikal. Ok gifweny ni opposition bende exist. In fact, opposition Kenya ka control karibu nuse mag counties. Mano e gima ne okelo devolution chande. Koro ma to political maturity ok wan wango dhawo ka kendwa. Ang'eyo pinje mang'eny ma dongo malo Kenya pod ji dhawe. To wan maber by the way nikech wan ok wabed gik machalo matimore West Africa kande kata kwa dhawo to bang' dweche adek joma dhawo go be fwenyo ni ng'eni kuma gidhiye onge nyithi ji ema hinyore kaendi. Aeto international community chal gima oherowa kelowa kanyakla wawuoyo. Dine wabed country man gi weak institutions machalo mag West Africa miwinjo kande to samoro dine waonge piny. Koro pok wan pok wabedo mature but ok wan marach ahinya. Gima lit obviously ne in gi an en ni nyithindo inego, nyithi ji inego in the process, uchumi be dok piny in the process. Lakini sani to bet gitemo gidwa wuoyo kata kodeko to gidwa wuoyo kapok piny odhi marach ahinya nikech ji nosechako pogore. Uhuru bet ne bet no odhi haraka ahinya owuoyo kapok otiyo kata dweche auchiel. To ma onego bed ni ng'eyo ni ma first term mar Ruto. First term onge ga incentive mar wuoyo. Second term ma ka koro joge mineno karibu jok mineno pako Ruto ka gi te. Ka koro odong' gi term achiel kopo ni oyombo 2027 tibiro neno kochako lokore kode. Koro conditions manomiyo Uhuru wuoyo opogore gi momiyo Ruto wuoyo but gima important ne en ni giwuoyo gi te. Mana kaka nawacho chieng' mane an kodu e studio ni ang'eyo ni obiro wuoyo ogo mana koko. Kata Gachagua go mana koko. The truth en ni gidhi wuoyo and gidhi wuoyo substance. Ok gidhi wuoyo gik mathindo thindo miwinjo ne giwacho Sagana kande. Nikech ka ok gitimo to ing'eyo gik mabiro timore bang' higni 5 or so. Nikech ing'eyo ni en obvious nyaka wuo kuom IEBC. Nyaka to. Ing'eyo ni en obvious ni nyaka wawuo kuom wach kaka itimo devolution further mondo kik wabed gi thuolo ma ng'ato iluongo ni winner takes all. Jok modhok Nairobi ka gi we ni koro gin ema gin gi telo. Nyaka wawuoye. Nyaka wawuo on cost of living. Kata wan ma jok manigi gari sani otamowa riembo. Nyaka to. Nyaka wawuo kuom gik miwinjo iwacho mamoko nodhi e court maonge thuolo mar wuoyo kuomgi. To wuoyo to nyaka wadhi wawuo. Nyaka wawuo e gik ma substantive. Gima ok ma wacho chon kendo anuoyo ni kik gitugi gi wach wuoyo niendi nikech ok wadwa ni wuoyo bang' election ka election. Wadwaro structures ma wang'eyo ni ka yiero rumo to ka en coalition government ilose chon to wadhi mbele. Ok ofise matindo tindo, en coalition government mwang'eyo ni gin merge policies gi, koro wang'eyo ni Raila gi Ruto rule higni 5. Mana kaka Kibaki gi Ruto gi Uhuru norulwa. I mean Raila gi Kibaki norulwa higni 5. Simple and straightforward, wang'eyo ni ng'ato ng'ato nigi ofise mopogore. Kamano. Alright, wakili,